Live chero mari Rameny County Migosi Dennis Oyugi aka Aboy the DJ mabende nyocha en jaloch pod en jaloch mar DJ maber mogik e piny luo kar kaeri dhok machielo kaka magi ma DJs gocho ni na tunatesa sana nyinga en Haron Otieno. Aboy seche mano wakao break tare iwacho se mwacho weche gi mag chudo kaka ichulo. DJ nigi pesa jadong. DJ nigi pesa nikech en tich. And thoth DJs gin thoth jogo ma odhi school. DJ ok nyadhi timo ko kitchen gi misomo. Ochalo mana tije DJ chalo mana kaka koro tije mar lendo. DJ chalo kaka tich ma ng'ato dhi timo tie bank, accountants, doctors, oben tich. Nikech technology ma sani watiyo godo kene na gik ma ng'ata nyalo mulo. Nyaka beni dhi school misomo gi somo tiyo kod. Okelo penyo moro Aboy. Nitiere joma ng'eny mas bedo samoro ka ging'iyo to ging'iyo tich mar bedo DJ kaka tich ma otudore koda gi raha mang'eny, chode, samoro yudo pesa mang'eny to wuok koni iri kawuono yudo 100,000 kiny ng'eni ng'ane dhi chuli. En adieri ni moro ginene kitu moro en ni wero chode gi raha mang'eny. Chode ng'ama jachode na jachode. Chode kano nyuli din jachode, tinya jachode. And mana kaka na pimo ni seche kan nitiere jok matie bank makwano pesa millions of shillings a day. Wan gi doctors mathietho hospital kuonde gineno ji mopogore opogore. Kich bank ok ibiro dhi golo pesa kionge gi pesa no. Tiende ni hospital doctors karumo kod jotuo mopogore opogore. Koro gigiena na tich mana kaka jatich mana kaka daktari be nyalo sero jatuo biro iro hospital to mano jatuo to te kamoro ka gamoro mora ni yes. Koro kinyalo tune tini DJ though want what you kumara nitiere nikech tijwa en tiji miyo di moro to kibo weyo tiji ka koro isechopo e club. For example, in gig Nakuru, ichopo kacha chande chako tich sadek, nyaka saa 9. Kuibro wewe gini kar katikati kae ni dhi manyo yako. Eri kaka piny ni jaduong seche miwuotho oko maisha mar celeb gi family bende kar kaeri. Aboy do dhi gocho Usenge, boy do dhi gocho Mombasa, nyocha kae ni kod gigs mang'eny Nairobi. Una manage aje? My family longe ni mano tich. Mana kaka driver nyalo wuok to tero mwandu Mombasa gi lori. Odhi tieko 1 week. Abe mano mana job. Family maronge ni en tich. And then teach madhi makata kipenjo minot gi nyithindo to gibiro sidadi alienda kasi. Inti gimoro misetimo minyalo wacho ni oyo anto tija mar DJ osemia magi. Sani kata nyithindo donga puonja an baba. Yes. An baba nyithindo ni high school. Yes. Nyithindo dhi school. Anye ka gimoko mag primary. Yes. Gi school. Gig. Mage momiyo gi school. Thanks bana. Yeah. Ero kamano. Because first of all, yes. Okabodhi gerot kapok apuonjo nyithindo. Yes. Nyithinda first. Gidhi school, mabiro bedo DJ biro bedo, mabiro bedo doctors biro bedo. Koro nyaka kunga igombo ni moro be DJ kabisa. Okay, agombo ni moro nyathina moro be DJ, nitiere nyithindo mapuonjo secondary kachero kod primary to mana gi tija ni mar bedo DJ. Tiji iri Aboy nomiyo ibedo namba 1 e gwenge makaluo. Yes. Ni wasigana mar gini jadu. First of all, Aboy rokamano ne fans. Ageno ni ja kamera mar Zero Babel inene mabere. Okay. Fans, yes. Fans emomiyo kikombe obiro nikech gine mane gikao thuolo mar goyo kura. Yes. Gine mane giketo pesa e simbegi ka gigoyo kura. Yes. Momiyo wabedo namba 1. Koro fans first. Fans first. Gine momiyo chopo kuma chopo. And kata ka wuok kaka for example Saturday, Friday antiere gi tich Nairobi, Golden Spot. Gine mapod gibo biro. Mano weekend ni. Mabiro ni. Okay. Gine mapod gibo biro. Gine mapod gibiro miyo wuon club timre nadi miya tich. Gine magisebedo ka imiya tich kuonde madhiye because of game. Yeah. Category maro ngitere gi jomage. Nan gi joma tek kabisa. Achiel kuom gine DJ Vic. Yes. DJ Vic unge kuma nitiere DJ Vic mar Ramogi TV. Yes. DJ Vic mar Roga Citizen TV. Yes. DJ Vic mar Ramogi Radio. Yes. Ne wan tire kod Zedi. Yes. Zedi DJ Zedi and wende DJ matere ngenye kabisa. Kod moko ang'wen wanje uchiel ni chien kar ka. Pie mochakore jogo gonu simu biro. Beningene nyalo loyo. Simano ok ne gona sim. Yes. Fans makoro ne nyisa ni boy waneno ki bedo nominated. Marwa Music. Ana kia gimora moro. Yes. Taisu ni Marwa Music no kangeyo. Samoro mano boy moro.
to ginyisa ni mae chalo in, lakini anyisogi ni ji ang'wen mogona simu, nyisogi ni ok ang'eyo but abiro timo inquire kod jomaro. Kana gochne jomaro giyisa ni mano ne an. Kose ka almost 1 week. Koro kichako ng'ochien koro an ng'eni joko almost 10 days. Yes. Ka gino osedhi almost 10 days. Ere kaka ni dhiro gini aboy? Ere kaka ni dhiro gini ma yani ere kaka ni dhiro gini? Yani fans minero ne namba zo biro malo. Fans kano oseneno gino to gichaka gin gichaka vote. Fans ogiani gin gidhi mbele gi vote. Idika gi WhatsApp group mar fans ni koso dikede Facebook ni lando gina de koso kidhi gigs tingiso gini wakauru 1 minute wagoro kora na boy. Kata mane gig. Yes. Ok nalando kata mane. Fans nochako share gini. Koro gishare. Yes. Ana pomna ka koro bono kangena nyalo win. Yes. No kangena nyalo win. Idho mtoka idhi Nairobi kata idho ndege kata idhi gi gari. Nadi gi ndege. It bus idho ndege idhi Nairobi. Ni dhi loyo gini? Kaka lure ka fans ne nyisa de duoka ga platforms maga Instagram, Facebook, kaka ne giwuoyo koda messages mene gioro nan ga dir na dhi win. Gini omina ngoje duong ne in ne tiji Lolwe TV gini omina ngoje duong. Gini omino first of all gini omino tija. Yes. Tija matiyo dhano ero. Tija matiyo kata kiweyo Lolwe TV. Aromo gi ji mang'eny oko kuonde madhiye. And hera margi magiketo koda na wuodi. Ng'eni ginyalo paro ni Gotham emomiyo gini obiro. It's not Gotham kende. It's and like kaka in nadi kod jopiny. Hera mari kod jopiny chalo nadi. Iwuoyo kod gi nadi. In kod gi machiegni marom nadi. Ok en just Gotham. Wan gi joma Gotham ok kama serious. Lakini na ingo gi because an machiegni gi jopiny, wanyalo go mbaka, wanyalo romo, wanyalo madho chai, karomo kod gi anana boita. Ka giromo koda ng'amo luonga, kata kana ne apiko nyaka chungu ga apiko. Mana chiel kum gik mana neno miyo poch gi paka nyane no seche mane owuoyo koda ka gi mheshimiwa Dr. Nyikal. Aneno ka nyaka jogo wacho ni boy wanini ga mheshimiwa ero programs magi. Neno ka jok moloro mheshimiwa gote ne mor koda kabisa. Chini boy wang'eyi waneno ga program mari. Manyiso ni gini ero nyiso ni do future mar program mari dhi bedo nade. Waneno boy badhi medo go kanko so boy mosechopo. Adoro ne wa medical oka. Yes. To nikech ka ok giko wuoth pod bor. Nikech ng'eni kata kana bire TV kar kae. Tijini an ng'eni no tija ni momiyo no timruok nade. No miya tich e TV. And tijini momiyo aseti radio. And tijini momiyo pod adhi mbele. Yeah. Okelo penjo moro jaduong' ni sanire nyaka ne yud mechniri. Gigs osemedore koso chalade? Nitie. Okay. Nitie. Bechi omero dhi malo? Nitiere. Becha bro dhi malo. Yes. Lakini gisani yes. Kiko ket bei nikech koro wanwang'o award. Ok en kamane. Achiel kuom gima jogi ok ong'eyo ni Aboy DJ Aboy gimoro amora motiyo godo en Apple. Apple janeno Lolwe TV en alama ni redana moro. Gimoro amora ma Aboy tiyo godo en Apple. In fact kata an osiemo wang'a bwana koro idhi e show kionge Apple na nyisi ni nyaka ibedi gi brand ero kamano and anyiso jowa manoko maneno yes nyingi en gima muhimu rit nyingi her nyingi no in e gima dwa penje ronto scandal poko winjo komaki scandal ok ka gibiro to imiyo jogi pesa inyono godo scandal page koso an kendo scandal okaero nikech scandal ka bedo kod piny tabiro wacho ni adiera. And ana ang'iyo kod ji kaka Ron, kaka Zero Babel, mago jok maka bedo godo piny, to wagoyo mbekni manyalo miyo, makilo dongruok ne jogewa. Koro jo scandal go gin ga jo mibadhi. Gin jok moko ma inongo ni, for example, ng'ato lungi tich, DJ, iwuok kar kae dhi Mombasa. Usewinjire kode maber kabisa ni kachopo Mombasa, ibiro chula pesa moromo kama. Adiri kao efforts magi temiketi gino mi team marketing ma gino landre kabisa. Then kochopo seche moko nego beni chuli to koro ka promoter lal. Seche ma promoter se lal no, iti se tiyo mitimo gimoro kata ka kide dogo koro. Osega timre ni? Yes, osetimre na Osega di gocho kamoro moko chuli. Moko chula complete maweyo. Neno. Worst. To pesa to ginuango magi biashara dhi maber. Midhiero marach mogik kabisa. Koro mage jo mibadhi. Yes, midhiero marach mogik mosetimre ni kamano. Iga? Midhiero mosega timre ni marach mogik en man. Yori batich.
asedhi nyaka gocho moko chula pesa makoro yudo ni koro samoro mamoko kich ngini kaka wadhiga idhi kinge very well ane kata no se chula nus down payment no se mia koro modong adhi tiko yudo ni down payment ande kata kana we chien kucho no se donje shugule moko koro madhi godo madhi nwango cha ema koro nyalo bedo kata fare madugo go kata kanyalo donjo gode room kumoro alokra acham go gimoro then kucho pedo ka koro ka promoter lal kigone simo mteja lal ngama ngani kumentie onge adwaga penjo mar personal life mari but amoni sewacho ni intiere koda gi miyo minot kendire koda ga family bena achiel kuom penjo bende ma personal jomoko wacho ni aboy iye wang sana ma onyalo dhi e gig to ngato nyalo chwanye ma boy iye wang mowe kata gig ka jogo wacha dire koso jogi ok anyalo weyo gig yes and ana wuon mondo nyachwanyara tekga nikech an ka kiloso gi ji wabolo selosa to mano mana mara kodi ji ariyo kotamre tabo wawe nikech tomorrow is another day in ngama hiyo kwanza adhi tu boy 5 years kuchakore kawuono kana 10 years wadhi na boy kani ni kamera nitiri jede ang'eyo ni kanya sawo mi wangima to wadhi medo dhi malo molok mo wantiere and to nikech pod wan ka to kik wawach mang'eny to nikech pod wan kar kae lakini dhi bedo maber mbele to nikech maeri en mana chako wuoth ifakado na penji nitie ga awards moko bende miseka loyo thuolo mokalo chien nitie moko mana selo ma en Marwa award mobiro e Lolwe TV kairi to nikech DJ Boy gima later ahinya ma jodono go ngero ni seche ge kuma dhano dhi puodho to ji matin ahinya ma dhiga to seche ma puodho osechiek to ji mang'eny ni puodho ochiek kendo gi ringo mondo meg dhige duro duma ne wen nikech an bende sani ka wuotho oko takoni be ung'eyo ni DJ maber mogik en wan gi DJ maber mogik kendo ting'o gini eri kamarwa duto te nikech in janeno maro mabe ni chung kod Lolwe TV chung kod DJ Boy moyudo mich ni eri Boy ami thuolo matieko program ni eri tieka na kiu DJ mondo wane kitieko kamera ni aya mano desk ni gichulo ngana ngono gimoro midhiro gani players and by the way ango mi DJs nyaka wuoga e thum ma otugo gimoro kamane Lucky Dube okngeni yes reggae the type ango intro na nige muhimu yes kisamoro kai keto thum aero rumba sana yes aero rumba benga wangla aero sana yes samoro ngeni wende no mit to ngato okong'eyo ni to en mane or ngato kong'eyo sana magorumba ngato kong'eyo no wacha no nyalo wacho mana matis to about gima gino wuoye kama nindo nyaka wawuoni kech wuono wabende mamiyo dhano bedo mamoko safi kapok itieko ada nitie program niri but kapok itieko ada ni mosa nena kuondo geko mawinji bases magi kachiel kod joneno magite kikiwil mokimoso kodiaga prison winji kabisa from top wakubwa first of all Friday, Saturday yaburo bedo Nairobi, Golden Spot. Alingam kacha chande kichopo karkanyendo, Chaka Road karkanyendo. Wanebate karkanyendo, rumba non-stop. Tariko chiko, Bondo. Wabiro Bondo karkanyendo. Mabiro mbele kacha chande koro kidhi Facebook page mara or Instagram account mara ibiro neno karkanyendo. And DJ Boy Facebook page. Boy DJ Boy, Boy DJ Facebook karkanyendo, Instagram DJ .aboy karkanyendo Twitter and DJ Aboy1 okay manean first agwero kamano ne jo Marwa music organizers kuom gima negitimo gima ber omiyo wan Luos koro nyalo nenwa kuonde mang'eny omiyo wan Luos ne wabiro mabedo gimoro achiel gi jothumbe gi MCs DJs o jok mago aga thumbe mag piny jo mago thumbe mag lamo 1 minute mari ngini rumo no wabiro mabedo gimoro achiel mathoth ji nong'eyore kendo amedo kwayo gi ni gimed timre nadi gimed mana keto gino higa ka higa pod wantiere gi upcoming artist mabende biro mabende okochopo kacha mabende ogombo ni mondo atimre nadi mondo bikar kanyo okay mar ariyo agoyo kamano fans an go mang'eny mok anyal kwan an gi fans Migori an gi fans Mombasa an gi fans Nairobi koro all my fans agonu erokamano director mara ngise nyako take in 30 seconds take program ni then agoyo erokamano ni Lolwe TV gisemiyo
anenora mang'eny kendo gisemiyo achopo kuma achopegi because of Lolwe TV. Un bende staffs mag Lolwe TV kaachiel kod wuon Lolwe TV abedo gonu erokamano kabisa. Umed mana ting'o gini malo to kik wewa kuma wantiere. Miya luor ni dwa dhi bwana chal ka gima kod wewa. Tiek program koro. Sign out. Watieko program ma iluongo ni Aboy the DJ kaachiel kod Mheshimiwa 2027 ng'eni wan kode kar kanyindo. Atieko kawacho niya Lolwe TV gini en marwa seche duto te kete mane Lolwe TV rumba every Sunday mana kar ka Monday to Friday chakre sa degi nus nyaka sa bit kikelo ni koda an Aboy the DJ Toleka ukangeni Toleka obina ngono but ni Toleka nyinga en Haron tino chako dogo time ching machielo kiki gold remote ma nikech bang' weche manyien adu kai record kuku marwach Mheshimiwa Honorable Dr. James Wambura Nyikal ewendo na kuku marwach sai mwang'iyo kawarito seche weko oriti an Haron Tino. Live cheno mari mar Rameny County chimako woni ragombaka koda kage achiel kuom jalnero matiyo e Lolwe TV kaeri iluongo ni Aboy the DJ nying ming'e godo nyinge mane ID iluongo ni Dennis Oyugi en achiel kuom jogeko mancha noloyo gimiluongo ni Marwa Awards mano piem nero mar jothumbe jok masiro jothumbe DJs kachiel koda kage jogeko bende mandiko thumbe e gwenge makalo. In fact nyocha nindire kategori nero ma jok mola achiel kuom jothumbe geko manoloyo kana notingo mich malo otingo Emma Jalamo Pija Kaeli kachiel to kod jima moko maeri era nyisi makende ne mich neri no duogo karka oduogo dala kaeri Lolwe TV nikech gini en Marwa ondike ni Marwa Music Awards 2022 DJ of the Year and DJ Aboy donge wachako chenro mari mar Rameny County kawa pamo to nikech weche giki mag talents gini gieko manyako go mbaka hinya Aboy idhe nade Wali maber ngema maingene program abet ka uno tek tayo to nikech aluso gi DJ okang'eno nega achak kamaeri ako chuku matin idhe nade bana adhi maber yes congratulations thank you ni winjo nade ka wachi ni and the winner is DJ Aboy. Gima nokuongo chacha mokuongo ni jasom nying nosomo marach. Yes. Jasom nying nosomo marach. Yes. Ma oto dhi kwath. Koro joling ni to en nga. Yes. Then kaluwore gi kaka fans oera. Yes. Kata ne wan gi ma fans mang'eny kabisa. Ne gichako koko ni mano DJ Aboy. Usomo gino marach. Nosome nango. Abei. Koro akiena bei ni nen nga. DJ Abei. Yeah, DJ Abei. Koro akiena Abei ni ten nga. Yes. Koro wachako rito Abei ni nikech Abei ni bende onge kachacha. Yes. Koro ji ochako ruko ni hapana. Mana Aboy, udwa maya Aboy. Haki yetu. No, nokuber. Kata be nokuber ne chunya. Yes.
Okay, nondiki nyingi maber but gisomo marach. So spelling mane ni oro marach. Inki somo madongo somo ni okondiki ni Aboy. Yes. Era kata ngisomo ni Abei. But samora na ng'eyo nikech ono tiyo koda ng'ega nyingi ne DJ Aboy. Samora ng'at manyien okomito nyalo tame somo. Ingeni a list kachacha. Ne wan DJ sauchiel. Yes. Na kata ne gi nyinge. Mok ni nyal bukri som nying mo pogore gi nying man kachaka. Yes. Kuro kinya biri somo mana ni Abei. To an Aboy. No somo maber en lakini okay, okonyal ng'e ni somo ganango. Anaparo kamana anya dok ne ng'ano ni ok nong'e mana nyinge aje somo. Next time. Yes. Onego beni ing'eyo nying jok man kar ka. Moko onego beni biro gi nying moro maonge. How comes ni bang'e tido gi ikwayo ng'uono ni ng'uona uru na some marach. But ng'ato kokoso to kwayo ng'uono ya Boy. Na wende. Okay. Aya, koro kapok obiro kar kae nikech agombo ng'eyo kaka piem ni ne en joma ne un godo gima gini koro nyiso gimoro amora but oyo chien kacha chande. DJ Aboy en ng'a bwana? Aboy. Yes. And first of all, en lunge Dennis Oyugi. Yes. And would seme. Okay. And would gi nyongo. Would gi nyikal. Mago nyongo. Goodness, yes. And I'm a DJ with a profession. Kendo Aboy en kijana no matie Lolwe TV. Aboy idongo. In a primary school, in a secondary school, dongo kibiro. Nida ni bed DJ kusoma mana gima iromo gode kore kairi. First of all, anairo thum from the word go. But noka nyalo bedo DJ. Thum mana gombo ng'eyo kabisa ne en goyo guitar. Kendo nairo goyo guitar or drums. Gik mokariyo go. But napoka chopo koro kuma koro thum mose gocha koro mora sana. Kora neno ni anyalo sample ne ji thum. From the word go. Yes. Koro thum ni kuoma. Yes. Enena kuoma kamano. Okay. Yes. En gima niago do piny kanidongo. Captain kabiro, yes. Yes. Baba nanoero kelo jo life band dala wakocha. Awino Lawi, Kolela Mazee, Awino Shirati. Baba nane kelo giga kocha. Koro kane gibiro gato wadhi kodo maka lwete kama wadhi kama jogo goe thum. To aneno kaka gigo gita. Kora bass guitar chama ne mora ga zaidi. Kod ngaka kachago drums. Yeah, kora ne mora. Kora ngima no kuoma kapodatin kabiro. Yeah. At what stage makoro wacho ni oyo kae to koro neno ka gini rere no mi adhi akawe adhi atime kata mondo mi adhi asome nikech ng'enyji ka ng'ato dongo kobiro malo to wacho ni ada biro japuonj ada biro injinia ada biro kama iri to dhano chak dog lokuga kendo kara kanyi mi wacho ni gini kata kaka nagombe katin chande adhi bedo gini koro koro kachopo form 1 yes koro kawa ni school to koro bio ne bira kabisa koro nyalo sapati mori school tan mabedo dikech nan gi thumbe gi mang'eny kata mana ndalo ting'eni wan gi cassette yes radio cassettes then CD biro koro ni an sep mora kono wuok tido kanti amor ni kari ng'ama tin chako mane cassette awe ni chako gi ndalo mane wano loro san pado iriko loro pado to chali ng'ama pado baba wa mane ntiere godo nikech ndalo chanwa pado mag reggae mag lingala gi techno koro ka uono girene gi pado mag dholuogi koro ng'eni kwa dhi high school koro ng'eni pado gi ne onge koro wanya gima wanya nongo mayot kabisa en cassette yes koro cassette go nan kod gi all over 500 mora mubiro tanti mane nyalo ga goyo podin koro joka kane wan gi party mora matin tane miketa kaje kitane mang'eny yes koro modhi momaka kabisa makoro nyalo kata e school to adhi chwodo gino oko ang'e ni koro gweng nitiere ga iwacho ni disco matanga kata natho moko mana dhi godo liel kane magi be ni time matin kitembo dhi lwiti matin kabisa yes ma inwango ni nochopa time moro kata ka siaya jomoko dhi siaya yes tane mimanya ni Aboy manyaka an bigo Aboy manyaka bi kai kanye mawuoke kabisa okelo gima osebedo ka chando ji mang'eny mana gadier ni joneno ma wagombo ng'e ahinya nying mar DJ Aboy obiro nade fans mano miya nying no ilunga na Aboy from the word go nyinga na Aboy mano nying madano ema no miya nikech ane nyakware makwongo mawuoyi mano kwongo neno kuro kane bedo nyakware mawuoyi mokwongo neno to nowacho ni my boy na
makuongo neno. Chala ka gima dani no so mabe nikech ka chon cha no sing'e tiyo dendi gi kizungu wani ene daro oja kotimbla oja kwara mo nyango mo kai ni dendi gi kizungu nyaka bed ni dani no law tiende maber. Dan wang'e ni sana muma osomo te. Muma no winjo marach. Yes. Muma no inyalo miye gimoro no somo lakini tame lakini muma ka ito bere kabisa. Koro ibedo ichako ibiro gi nyingi niri kada ni lungi godo ijosa kama koro ichako thum ang'o manomo ni welo nying moro koso en nying mane ni ti godo oparo ni kamoro boy nying no ngini kilunga goto aneno dano machiegni koda aneno dano machiegni moro machalo biro gi gweth moro madayo komi koro nen a boy koro ji mano chaka ni DJ a boy nitiere thuth oganda kuwinjo ni nyathine dhi somo achini gimoro chalo kaka DJing kata mane college pak mokuongo nyaka penjo to gini bende gimi some college to kapo ni some sama ne kore dhi mama anasebiro anasetieko form 4 an kora dhi somo tich mar bedo DJ ok no pami ingeni mama wa yes anonyol mama ne jara mama ne rothum baba na bene rothum mama na noiro nyaka yondo sister kanyo yudo kodugo to nyiew cassette mar yondo sister koro gini nene gima ni yot yes mama na wanyalo bede ot kaka wan nyithindo to wapiem miel ka gimino wabe ya wamiel men en more ot ngane koro imedonje pap tibli ngani mo koro dok mosano acha dikuji achilia koro mama koro nini yes okay my no ki koda wach mara mani nyathina dhisomo wach tich mar DJ and DJ Nokia na timu DJ yeah Nokia neno an kadugo tang'e thum sana to more nikech adugo nyaka gi thumbe moko mabe abo ng'ato neni sani iri to acha ne yawa gik miwacho mako dhoge ni kare gine gima inyalo som nyathi nyalo dhi time ibisega romo gi jomoko makang'ito wacho ni mana DJ to inin nga anan DJ boy mana dhano rwake nadi be dhano rwake gi maino moro koso dhano jaro tich ma DJ yes en gima sani joluro DJ kabisa sani world masani wantie ji oluro DJ ma en tich kineno ngoni thoth DJ siriembo geche thoth DJ siriembo idho ndeke kadhi oko and thoth DJs dugo ga awards mamiyo gi pesa kabisa omiyo pesa kabisa nikech ngoni for example lunge gig yes gig lala dana mo gig enango lala dana mo gig enango gig en kaka koro for example iloso nyasi ni moro loso nyasi ni moro kata for example arus yes idwa timo arus and idwaro ni ng'ama budho ni ng'ama timo ni arus ni obro bedo DJ koro mane milongo ni gig okay sawa koro in gi gig ni moro oluongi e gig moro to lure gi gig ma idhiye for example kaka koro nyongo wono dwa ilongo nadi dwa kata biro nyiso ji kata dwa lonja kaka no launch manifesto ne cha yes obro wacho ni anto manifesto shona ni adoro ni DJ makama mabro DJ makama biro moro na Uganda yes okobo mi less than 100,000 yes ubro cha kuwe 50 kaudhi mbele kata nyaka 500,000 karina dieri ni kichana winyo ni kata mana gine nieri kombe nieri nyoche no mi 1 million Kenyan shillings masani lengo do kare jedo hapa ni bro pogo no moro batin wakao break janeno Lolwe TV wagomba kod migosi Dennis Oyugi mabeno ngere nying nero mar aka DJ Aboy kata boy the DJ Lolwe TV romba mawa ibedo kanya abro mi thuolo janeno Lolwe TV no ngisa to romba mage biro ga ticha diwa chutho tich ni ba DJ uchudo nade gido pesa genade en pesa bindi romo gode banka ngomo sete munike tini kopo no bi thuolo mar advice ngato nyalo timo nade to kod wach mar wad niri safar ne chalo nade en won gini koro kete kanye en twak mamit kikimul remote mine gachelo mar ari wodo kendo kodaka gi sigana mar Aboy the DJ Aboy to dikech ka uno ponja terms manyien abeda brogone tunarudi tunaenda gig kwa sababu tunarudi kutoka gig baya chiriko msiponja entiri kimoro bilongoni gig ilongani Haron Otieno